Chunya odendo Nyasaye maduong' mosekela ka e kinde machal gi ma e Lolwe Television. Kapok atimo gimoro amora, yiena mondo walem kodi. Wago erokamano Wuoro Maler, Nyasaye maduong' malich moloyo, Nyasaye mantie kod teko kod nyalo. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth, aketo studio ni e lweti, moloyo aketo wuon studio momiyo wanyalo yudore ka e lweti mondo igwedhe kiting'e malo. Aketo jotend studio ni e lweti, to nyaka gi joma tiye iye, Nyasaye maduong'. Pastors mabiro ka, bishobe, reverends, ji duto te, gi kipindi te mitimo e studio ni maga akabidhi e lweti. Nyasaye adwa yalo wachni, an an mana giri mar tich, iti. Nyasaye, sama alamo ni, alamo n'oganda duto te moyie mondo ochung' kod kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasaye waonge gi mixture, waonge gi gige tich ni Nyasaye. To kawuono piny obiro maliet ma tich ni itiyo gi gik ma kelo dwol bedo maduong'. Nyasachwa, imiwa kata mana drums, imiwa kata mana hema. Nyasaye wuoye gi ng'ato nikech alamo n'ogandani te. To ng'ato ang'ata ma lwete nolwar Nyasaye mondo okonye kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasacha nalami nigwedhe, nirie badi kuome, nitimne ono. Nyasaye maduong', imiwa kata hema kata mabati kata lo Nyasaye, waonge drums, waonge mixer, wan gi speaker achiel. Nyasaye maduong', microphone wan gariyo kende. Wuoye gi ng'ato Nyasaye, itimie hono. An in mageno kuomi, aonge ng'ama chielo. Aonge gi partner, Nyasaye aonge gi dona, Nyasaye aonge gi NGO, aonge ng'ata ng'ata, to in e ng'ata. Joma lamo negi gi, magi jogi, in ema inyalo wuoyo kodgi. Ruoth itim maono. Amiyo nyingi duong'. To injili mayalo ni itimie ono kigolo ng'ato e chandruok kendo mi ng'ato mondo owinji iloki gik maricho Nyasaye tim maber. Irie badi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano moyiena mondo ayudra e Lolwe Television kawuono. An osiepi kuom Yesu Kristo, an nyari kuom Yesu Kristo, an nyaminu kuom Yesu Kristo, an mamau kuom Yesu Kristo, ajal mowar. An Nerea Mbewa kaka ung'eya, an bishop. Nyasaye maduong' mondo ogwedhu. Kendo yiena wasom kodi Muma. Muma wacho niya e Isaya 22 matindo 22 wacho niya, Anamiye rayaw mar od Daudi, Kendo gima oyawo onge ng'ama nolor, bende gima oloro onge ng'ama noyaw. Enobed jatelo ma nomi joodgi yud duong', kendo anagure matek mana ka musmal. Kuome ema joodgi duto te koda ka modhier nobed kayudo e konyruok. Mana kaka gik mang'eny mopogore opogore liero kong'aw e musmal, to an Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto amedo wacho ni, chieng'no musmal mane ogur motegno nopudh oko. Adier, nong'ade mi olwar, kendo gik moko duto ma yande oliero kuome nokethi. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Haleluya! Muma ni wach masomono othor wachi gima iluongo ni Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. An Ruoth Nyasaye. Tiende ni odwa wacho ni Nyasaye mayalo ka ema dwa timo gimoro nikech Muma wacho ni an Ruoth Nyasaye, an Nyasaye, an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Tiende ni gimoro amora mane sandi, winj ei Muma ni osenyalore. Nikech kuom nying Yesu Kristo duto nyalore. Erokamano Ruodhwa kuom kelo wachni. Muma wacho ni anamiye rayaw mar od Daudi kendo gima oyawo onge ng'ama nolor, bende gima oloro onge ng'ama noyaw. Adhi nyime. Enobed jatelo ma nomi joodgi yud duong'. Bende anagure matek mana ka musmal. Pod aweye nus, aduogo some kati aduogo tieke. Muma wacho ni nitie gi kifungu moro ma Nyasaye ema miyo ji key, rayaw. Nitie rayaw moro ma Nyasaye ema miyo ji, en ok ikete aketa ni ing'e wuoyo. Bende rayawno ok ikete aketa ni in gi pesa. Rayawno be ok ikete ni in e nyathi maduong' dalau. Rayawno be ok ikete ni inyuolo chwo mang'eny. Rayawno en be ok iyude nikech inyuolo nyiri lilo. To bende rayawno ok iyude ni iriembo gari. Rayawno ok iyude ni idak e od kidi. Rayawno ok yude ayuda ni in ruoth e dalau. Mm -mm. Ndiko wacho ni anamiye rayaw mar od Daudi. Gimoyawo onge ng'ama nolor, to gimoloro onge ng'ama yawo. Aselero ni rayawno ok yude ayuda gi ji te, iyude gi ng'ama Nyasaye omulo, ma Nyasaye omiyo. To kawuono kiyie mondo Yesu Kristo obed ruoth mar ngimani, mondo owari gi remo mane ochwer e musalaba Kalvari, mondo nying Yesu Kristo obedni rayaw, To kawuono ibiro yude. Nang'o? Muma wacho ni enomiyi rayaw. Nyaka kawuono mawuoyo ni nitiere jal ma gigi olor kuma oyude kifungu mayaw onge. To kiyie kuom Yesu Kristo ma ja Nazareth tidhi miyi rayaw. Idhi yawni gigi te. Kendo ne ondike Muma mar Mathayo. Ka ng'ato osemi rayaw, ondike Mathayo, ni to gimoro amora Mokwer e piny ka, ikwero nyaka polo, mano ng'ama nigi rayaw. To gimoro amora molor e piny ka, iloro nyaka e polo. To gimoro amora moyaw e piny ka, iyawo nyaka e polo. To gimoro amora moyiego ema polo oyiego. Tiende ni omiyi rayaw. Wach matemo lero ni kionge kod rayaw, to chandruok ma dalu ok bi rumo. Ibiro ywak aywaka, ibiro wuoyo awuoya, ibiro neno ne jojuogi, ibiro neno joma ketho dalau, ibiro neno joma ok dwar yoodu, nikech ionge rayaw. To ka ng'ato omi rayaw, ndiko wacho ni gima oloro onge ng'ama yawo, gima oyawo onge ng'ama loro. To ndiko dhi nyime kawacho niya, enobed jatelo manomi joodgi yud duong', enobed jatelo manomi joodgi noyud duong', kendo anagure matek mana ka musmal. Tiende ni sama Nyasaye omiyo ng'ato rayaw, Ka Nyasaye omiyo ng'ato rayaw, to omiyo nyaka joodgi yudo duong', jodalagi yudo duong'. Tiende ni ka ng'ato war mopong' gi teko mar Roho Maler, koro en gi teko mar chiko jochiende, en gi teko mar riembo kuong', en gi teko mar tamo wasigu, en gi teko mar muko pinyruodh mudho. To omiyo nyaka jodalagi manie chieno yudo duong' kokalo kuome. Ok ang'e ni iwinjo ang'o? Akia ni bende iwinjo kiseikori mondo omiyi rayaw. Rayawno ni nono malich kendo rayawno ni thuolo malich. Kidware to kaka kata sani ibiro kawo rayawno. Rayawno ema ibiro chungo go ich mamuomore, ibiro chungo go chunje mag lor, ibiro golo go dhier, rayaw mimiyino ema ibiro golo go ikelo go mwandu. Yani rayaw mimiyino ema biro miyo idonj kamoro amora nikech in gi rayaw machuni ni nyaka koro rayawno ti. Muma wacho ni ng'ama omi rayawno omiyo nyaka joodgi yudo duong'. Ni to kosemi rayaw, mano wach momoro chunya, mano wach momoro chunya. Ah, Yesu ber. Erokamano kuom wacho wachni. Muma wacho ni ng'at momi rayawno, ni to Nyasaye wacho ni nogure matek mana ka musmal. Tiende ni iguri ma kata koro jasigu tengika to ok itingika. Oyuki matek, idhiri, ibuogi, ok itetni, ok ibuogi nikech oguri matek ka musmal. Ka Nyasaye oguri matek, to onge gima yuki. Akia nanwo wachno. Wachno wacho niya, enomi jo enobed jatelo manomi joodgi yud duong' kendo anagure matek mana ka musmal. Sama Nyasaye omiyi rayaw tiguri. Mano emomiyo sama Nyasaye dwa ni omi ng'ato rayaw, ma ng'ato oseyie kuom Yesu koro imiye rayaw, ma gima oyawo onge ng'ama loro, gima oloro onge ng'ama yawo, to nyaka orom kod tembe. Nikech omiye rayaw, koro rayaw temi, temi mondo ing'i ane ka rayawni be nyalo tiyo. Wach momora ni anagure matek ka musmal. Sama imiyi rayaw tiguri matek ma kata koro ibiro gang'o ok timi gimoro. Sama omiyi rayaw. Chieng' moro nawacho ka ni brother moro nomiyo rayaw to okia ni en gi rayaw. Ma ang' opo kodhi timo crusade to koth biro to koni Nyasaye ni pile iwinjaga kawuono bende winja. Kodhni biro ketho wachni, koth mari, an mari, wach mari. Koro chung koth. Kare nokia dwach Nyasaye. Nitie joma Nyasaye omiyo rayaw to kia dwach Nyasaye, otimo dwache. And that, mano emomiyo Nyasaye nyalo golo agola bo koro ok oguri, ok oguri, omayi rayaw. Ni to koth nochwe moketho gigene. To ka koth oseketho gino ma koth ochok to dhi obed e wi kidi to chako ywak. Nyasaye. Pile lami kata iwinja kawuono kiwinja. Nitie sama koro inyalo wuoro Nyasaye kwinji to kar owinji e yo machielo. Nyasaye winji to owinji e yo ma ok kaka ipareno. Nikech Isaya wacho ni ok ni paro mar Nyasaye ok e pachwa. Kaka polo bor moyombo piny, e kaka paro mar Nyasaye bor moyombo mawa. Koro onyalo duoki kendo winjo wachno maber malich, to oduoki e yo machielo ma in ikia. Koro jali obet lem Nyasaye, owuon idagi ma gik moko giga oula dhigo, moko pi oketho. To owinjo ka ng'ato duong'o kode ni, brother, you have the real God. To bwok, I have the real God. Yes, you have the real God. Koro odwa winjo gimomiyo iwacho ni en gi Nyasaye madiera, to Nyasaye ok owinje. En owinjo ni koro Nyasaye oweye, owinjo ni koro Nyasaye onge, oneno ka gima koro gima tich tichne mar tiyo tich Nyasaye nodhi kayiem nono. To jal modwa ng'e ni koni ineno bunde mating'o ni. Pile pile kitimo ga crusade ka to ketho piny ruodh giga. Asetemi gi yedhena to ok maki. To kawuono nadhi aomo bunde mondo agoyigo. To wanyisi gima okonyi ni koth mochwech ochwe gi pe mochwado wang'a kaseiko bunda agoyi ma lose control ma ok bund onegi. Titich Nyasachi in gi Nyasaye. Yani muma wacho ni anagure matek ka musmal. Ne inyalo guri matek mikia kuma intie nikech oguri matek Nyasaye tiyo e yo machielo to in idwa ni oti e yo ma in ema idwaro. Ok en wan ema Nyasaye ti kaka wadwaro. To Nyasaye ema owinjo ti kaka en ema odwaro. Wan ema owinjo watim dwach Nyasaye, ok Nyasaye ema owinjo tim dwachwa. Muma wacho ni ka Yesu odhi lamo e puodho mar Gethsemane, ka en oywak, to koni wuora, kanyalore tigol kikombe mar masirani oko kuoma. Tiende niya, nodwaro mondo Nyasaye otim dwache, ne ok odwar dhi e dwaro mar Nyasaye. Kanyalore tigol kikombe mar masirani oko kuoma. Yani nodwaro mondo Nyasaye ema odonj e dwache. Awacho ni e bwo teko mar maler, Nyasaye ok owinjo odonj e dwachi, in ema owinjo idonj e dwach Nyasaye. To sama in idonjo e dwach Nyasaye, to gi Nyasaye biro timore te to maler. Ma in ema idonjo e dwach Nyasaye, ok Nyasaye ema ichun mondo odonj e dwachi. Wuora, kanyalore kitambe mar masira ni mondo igolna oko kata okal kuoma. Mm -mm. Ok dwachi ema Nyasaye tim. Nyasaye in ema itimo dwache. To Roho Maler mane ni iye okonye piyo to dwoko ni a wuora kik timre kaka an ema adwaro to dwaroni mondo otimre. To noduogo ir Nyasaye. Pache odhi mondo Nyasaye odonj e dwache nikech lit mane en go. To Roho konye piyo to oduogo ir Nyasaye mondo dwach Nyasaye ema otimre. Wuora, ok kaka an ema adwaro, to kaka in ema idwaro mondo otimre. To Muma wacho ni Nyasaye ng'ama osemi rayawno nogur matek mana ka musmal. Be iwinjo e e kinde mayalo ni kidwaro mondo oguri matek ka musmal? Koso miyi rayaw tiguri matek ma kata ang'o ema biro to guri. Kod lisasi ema ochomi to guri. Kod imiyi mana sum to guri. Apako Rabi wuod Nyasaye. Ne kod ong'iew jomoko to guri. Muma wacho ni abiro gure matek ka musmal. Adwa narwak kuomi wachnegi to ten mondo iwinj e chunyi ni dwaro Nyasaye manyalo rwaki matek ma kata ka tich ema idhi manyo to rwaki matek iyudo ayuda. Kata ka hawi ema nyo onge to rwaki matek hawi donjo adonja. Kata ka gweth ema nyo onge to rwaki matek igwedhi igwedha. Awacho niya, kata tuo ema nyo chami to koserwaki matek moguri ka musmal to tuo ema dhi. An amiye rayaw mar Daudi, gima oyaw onge ng'ama nolor, gima olor onge ng'ama noyaw. To enobed jatelo manomi joodgi yud duong', to kuome ema iyudo duong'no. Ni to anagure matek Ka musmal. Be nitie dhako moro sani madwaro ni Nyasaye ogur gik mabeyo iye ka musmal? Be nitie dichwo moro sani madwaro mondo Nyasaye ogur gik moko e ngimane ka musmal? Awacho ni be nitiere jal moro ma chandruok oromo madwa ni Nyasaye ogur gimoro kuome ka musmal? Ondiki ni anagure matek ka musmal. Nyasaye okonya gi nyako moro maonge dichwo mondo Ruoth ogur dichwo moro kuome. Nyasaye okonya gi dichwo moro mapok onyuolo nyathi mondo Ruoth ogur nyathi moro kuome. Ne, Nyasaye okonya gi jadigri moro mapok oyudo tich mondo Ruoth ogur tich kuome ka musmal. Nyasaye okonya gi dala moro ma jachien wuoye wuoya to wuothie wuotha mondo Nyasaye ogur teko Nyasaye dalano ka musmal. Ndiko wacho ni anagure ka musmal miguro. Nitiguri matek ta. Nyasaye okonya gi jal moro ma wasike ng'eny mondo ogur kuome wach Nyasaye ka musmal. Muma wacho, kuome ema joodgi duto te koda ka modhier nobed ka yudoe konyruok. Ne, sama oseguri ka musmal, to kata bed mana ni jodalau ichieno, to kuomi kanyo chienono rumo. Obed nyathiu ma odu ema nigi chandruok, kuomi kanyo chandruogno rumo. Obed meru gi wuoru, kuomi kanyo. Ni to kuome kanyo ema joodgi te koda ok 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 haijalishi owach ni te ok ochuno te ibi ing'eyo gimoro ano dalau ing'eyo chandruok me dalau ing'eyo gik mudwaro ondiki ni joodgi te koda ka modhier noyud konyruok ka kuome wasom wadhi. Mana kaka gik mang'eny mopogore opogore liero kong'aw e musmal. To an Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto, amedo wacho ni, chieng'no musmal mane ogur motegno nopudh oko. Adier, nong'ade mi olwar, kendo gik moko duto ma yande oliero kuome nokethi. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Mana kaka musmal, mana kaka gik mang'eny mopogore opogore liero kong'aw e musmal, kaka gik mang'eny mopogore opogore. Ne, e musmal ka inyalo ng'awe kalenda, e musmal ka inyalo ng'awe picha, e musmal ka inyalo ng'awe maradadi. Muma wacho ni mana kaka musmal gik moko ing'awe moliero mang'eny to opogore opogore, e kaka ngimani jachien ogure musmal mong'awe gik mopogore opogore. One, inyalo nindo to inileko ma jochiende machieni. Inyalo nindo to ileko ma thuonde malawi. Inyalo nindo to ileko mana bugo minyumorie. Inyalo leko nindo to ileko mana joma chwoyi gi pala. Tiende ni ogur kuomi musmal mar lek mag gik machieni. To bende inyalo gur kuomi musmal miwuotho to iwinjo ni jomoko wuotho ng'eyi nikech mano musmal mogur kuomi. To bende inyalo gur musmal ma in kata iwuotho to gik moko wuoyo mana kodi, wuoyo mana kendi miring ilor e mitoka nikech ogurni musmal mar jochiende. To bende inyalo gurni musmal ma in pok ninyuol nyaka ne sigete chami to kimi ni kodi. Bende inyalo gur kuomi musmal ma kata tiyo to chalo nono. To bende inyalo gur kuomi musmal ma kata omedi mana cheo, promotion. Timadho kong'o milayi siruaru, milayi long' nikech ogur kuomi musmal mar ura. Akia ni iwinjo wach mawacho? Ing'e ni musmal ma wawuoye mokwongo en musmal ma Nyasaye ema keto magolo gik marichogo. To ma wuoye mar ariyo ni en musmal ma jachien orwako kuomi. Anwo? Muma wacho niya, mana kaka gik mang'eny mopogore opogore liero kong'aw e musmal. Ing'e ni kawuoyo kama to akia gima jachien oguro kuomi, gima olieno ni e musmal ma dalauno, akia. Samoro kothu ne en kodhi ma ka dhako dhi tedo to nyaka odhi kuom chwo ang'wen eka ogurore. Mano musmal. Samoro kothu ne en koth kuo ma ka ok ikwalo to ionge kwe, chunyi go kibi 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 kibi, mano musmal. To samoro musmal mane ogur dalau ni ne en mar iyi ka kayi to tieki to nyuol be ok inyuol, mano musmal. Wan gi musmal nyaka mar asthma ma ng'ato kore thum magone kwe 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 iwe ni mtoka mar ambulance. Mano musmal. To Muma wacho ni musmandno ogur koliere gik mopogore opogore. To wasom mondo iwinji kaka musmal ni idwa wuo sani ma wuoyoni, teko mar Roho Maler biro wuoye, teko mar nying Yesu Kristo biro wuoye, teko mar Nyasaye maduong' biro wuoye. Muma wacho. To an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, Amedo wacho ni chieng'no en kawuono, chieng'no kawuono, chieng'no miwuoye athma kawuono. Awacho ni chieng' miwuoye chode en kawuono, chieng' miwuoye ura en kawuono, chieng' miwuoye ndulume en kawuono, chieng' migole lur en kawuono, chieng' miwuoye ujambasi en kawuono. Awacho ni chieng' ma dhier rume en kawuono. Ndiko wacho niya, To an Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto amedo wacho ni chieng'no musmal mane ogur motegno nopudh oko. Haleluya! Kawuono sa oromo, ibiro pudhe. Jachien oyie odagi, musmandno ipudho kawuono, e kaka Nyasaye owacho. Ni chieng'no an Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto amedo wacho niya, chieng'no musmal mane ogurno nopudhe. Ang'o miwinjo ka jachien oguro kuomi? En ang'o? Wan gi jomoko maonge kata ot aota simba, yani simba ma kijana gero ni ne pok ogero to oti ma wiye oti lwar. Podi. Wan gi joma ka ni Nairobi ka to higni 100 gi wigi pok onyono dalagi. Onyombo ka, onyuol ka, Wuod onyombo ka, onyuol ka, nyathi wuod onyombo ka, onyuol ka, gikia dalagi. Ndiko wacho ni chieng'no ma en kawuono, musmal motamou dhi go dala, musmal motamou dhi dalau, musmal momiyo ukia yo madhi dalau ni, ne ondiki ni chieng'no nopudhe. Sa oromo ibiro pudhe kawuono e kaka Nyasaye owacho. Wan gi jomoko ma nyaka ne dhi tedo pok chuoro nyono dalagi. Musmal ipudho kawuono. Bende wan gi moko ma nyaka ne dhi tedo pok oter kata siling achiel to en gi nyiri mosedhi tedo kaka nyuom onge nikech onge yo, yo olorore. Musmandno ipudho kawuono. Wan gi jomoko ma en nyaka ne nyuole pok oneno wuon mare, samoro wuon notho, samoro min notho, samoro nonyuole ich simba, onge mwelekeo kama omaki onge. To Roho Maler ochuna mondo awachi ni kawuono musmandno ipudho oko mondo Ruoth omiyi yo miluwo. Wanwa. To an Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto amedo wacho ni chieng'no, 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 chieng'no en kawuono, musmal mane ogur motegno nopudh oko. Adier, nong'ade mi olwar, kendo gik moko duto ma yande oliero kuome nokethi. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Ok bi, ok ng'ato. Mm -mm. Ok bishop, hapana. Ok jakor wach. Muma wacho ni an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto ema wacho kamano. Wach mayalo owuok kuom Nyasaye direct. Ni chieng'no musmal manogur motegno ma jachien noguro. Muma wacho ni biro ng'ade, ento koro ok pudhe, en koro ing'ade. Ing'e ni musmal kong'adi to koro oonge teko nikech wiye cha onge, wiye odhi yore, tiende odhi yore. Koro kong'ade to nyiso ni ong'ade gi e kore, tiende ni wich nitie to mabith manya chuo gimoro onge. Macha mabith odong' to wich minyalo gur onge. Koro ndiko wacho ni chieng'no musmal mane ogur motegno. Ing'eyo ni sama ne jachien chieni, sama ni iloko ni jochiende, sama ni ywaye mbofwa, sama ni tero nyingi kajuoga, ne en musmal mogur. Koro kawuono to Nyasaye wacho niya, nogure to kawuono ing'ade. Tiende ni oonge teko orumo. Be nitie ng'at ma winjo winjili mayalo ni moyie wach e chunye ni kawuono musmal momiyo nyithinda ok ohera ing'ade. Gimomiyo chwora ok dwara ing'ade. Gimomiyo chiega nyo opondo gi nyithindo ing'ade. Gimomiyo nyithindo somo to onge gima nyiso ni gisomo ing'ade. Gimomiyo wuoda nigi higni 35 to pok onyombo ing'ade. Gimomiyo nyara nigi higni 38 to pok onyuom ing'ade. Gimomiyo an ok anyal dak gi kwe gini ing'ado. Mawacho ni nogure, jachien nogure, to Nyasaye kobiro gi teko mang'eny, to Nyasaye koro ng'ade. Ipoge diriyo. Koda koro tiende mabith odong' e kor ot, to ok oti nikech gima inyalo ng'awe onge dhi lwar. Ndiko wacho ni chieng'no musmal manogurno ibiro ng'adi ma gik manoliero kuome biro lwar te. An Ruoth Jehova Nyasaye ema wacho. Be iwinjo kidwaro ni gik masandigi olwar? Nikech Nyasaye osebiro gi teko mang'eny mondo ochod musmal, ong'ad musmal oko mosegur kuomi. Ok ing'e ni wan gi jomoko ma kata ka tiyo to otiyo atiya to msara onge. Jomoko be nitie ma ka tiyo to ichule to ichako iriembe, iriembe with no reason. Gimomiyo iriembe okia nikech jachien oguro musmal. To ndiko wacho ni kawuono, kawuono ing'ado musmandno ma gik manogur kuome biro lwar te. To ok ing'eyo ni kata kawuoyo kama to nitie jomoko mong'eyo ni jachien machiene to wuok dalagi. Apako Rabi wuod Nyasaye. Ndiko wacho ni biro ng'ade matindo tindo. Ya ya ye, ondiki ni biro ng'ade ma gik manogwed kuome nolwar. Ni an Ruoth Jehova Nyasaye ema wacho kamano. Awuoyo kodi dichwo mane oriembo chiege maonge sababu. Musmal mogurno ing'ado sani kuom teko mar Roho Maler. Awuoyo kodi mama machando jaodeni. Musmandno ing'ado sani kuom teko mar nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Ne plan mane iloso mag timo richo kawuono ing'ade sani. Kuong' ma dalau moluwi ka yor tho morno mano ing'ade sani. Awacho niya, gik maricho mawuotho kodi pile magi ing'ado sani nikech ndiko wacho ni chieng'no musmal manogur nong'adi ma gik manoliero kuome nolwar achiel kachiel pata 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 ginilwar piny te kigonyi sa oromo idwa gonyi sani awinjo e roho maler ni nitie gimoro ma nyasaye dwa timo mahono nitie gimoro ma yani nitie musmal moro ma nyasaye dwa chodo sani to ka jehova ochodo musmal gochi ka nyasaye ochodo ong'ado musmandno mineno breakthrough manya ka nyasaye ochodo musmal go erokamano tim neno ting' nying nyasaye malo nikech nyasaye ema tiyo Awacho sama achako mumani ni mumani an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. An Ruoth Nyasaye, an Nyasaye. Tiende ni ma gima owuok direct kuom Nyasaye. Koro kidwaro gik moko kuom Nyasaye to sa oromo sani mondo ikaw giri, kaw giri. Ok ane, ok ane kikawo. So lweti chak kaw gigi chak kawo gik ma Nyasaye oketo mabeyo. Ne winj e chunyi miwach ne musmal ni kawuono to ing'adi, ing'adi isesanda moromo, ing'adi. Wan gi mon moko mapok nonyuol nikech notwegi, jachien otwe chuth mowacho ni ok nene kodhi. An ka mondo awachni gima jachien notweyo kuomi ing'ade sani. Obiro lwar matindo tindo nikech ondiki ni koseng'ade to gik manye oliero kuome lwar. Obed ich manye olorore obiro lwar sani, obed tube mane olorore obiro lwar sani, obed nyathi midwaro ikele sani, obed ura olwar sani, obed kong'o olwar sani, obed chode olwar sani. Awacho niya, obed okimi kata kahera olwar sani nikech ondiki. Kata obed ndulume obiro lwar sani nikech ndiko wacho ni musmandno ibiro ng'adi to gik mane oliere biro lwar te. An Ruoth Jehova Nyasaye ema wacho. Wano. To an Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto amedo wacho ni chieng'no musmal mane ogur motegno nopudh oko, adiera nong'ade mi olwar, kendo gik moko duto ma yande oliero kuome nokethi. An Ruoth Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto, an ema awacho kamano. Gimoro amora ma nyocha oliero kuom musmal, ing'ado musmal to gimoro amora ma nyocha oliero kuome iketho. Sa oromo, nyisa gima idwa nokethi. Wach ane gima idwa nokethino sani, nikech awinjo teko mar ketho gimoro amora man kanyo. Gimoro amora, gimoro amora ikethe kawuono, ikethe kuom nying Yesu Kristo. Musmalno ing'ado to gimoro amora mane oliero kuome iketho, nikech Nyasaye wacho niya, ne musmalno ing'ade to gimoro amora mane oliero kuome ikethe. An e Ruoth Jehova Nyasaye a manyalo gik moko duto, an ema awacho kamano. Nyasaye ema owacho, ok Nerea, to Nyasaye manyalo gik moko duto ema. Ang'o miwinjo kidwa nokethe sani? Makna TV walemo, wamiyo nyingi duong' Ruoth. In ema iwacho ni ibiro ng'ado musmal ma gik moko duto mane oliero kuome ibiro ketho. Koro kethi. An akia jali Nyasaye, it ing'eye. Itimne ono. Irie badi. Nyasaye, nyi imiya kanisa manyien. Baba, an ka mondo alami ne jogi. Timne ng'ato hono. Haleluya. Haleluya. To kanisa ni Nyasaye ma mari um gi teko mar Roho Maler. Ruoth pod wachando gik mang'eny. Wuoye gi ng'ato nikech jogi jogi ondiki ni chwe dhano e kido machal gi mari. Magi jogi, magi kiti. Wuoye kodgi Nyasaye. Ng'ama nyalo ting'o ema kelo okel. Nyasacha ng'ama kelo mixer okel. Nyasaye maduong'. Joma nyalo kelonwa lo okel. Nyasaye mar ambi joma nyalo kelo mabati okel. Jehova Rafa, Jehova Jire, alamo kaka jatichni. Jal man gi chandruogni make miwo musmal ma gik manotwe manodiere musmal owuore matindo tindo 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 kata ka gin gik manom ka juoke kata ka gin moguok e piny jomotho kata ka gin gimoloki kata ka en gimoywa e mbofwa awacho ni kuom teko mar nying Yesu Kristo ruoth mondo ikethi nyingi mosiko dadi koro yudie duong' apaki kendo apuoyi adhiali kendo adendi nyingi noyud duong' ruodhwa e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa, awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasaye mondo ogwedhi, warado kodi. Kendo ji mang'eny kona ni sama ayalo ni nitie TV moko ma akia ni gibedo setting, oset gi nang'o, koro namba ok wuog kanyo. Koro yiena mondo awach namba na. To Nyasaye ogwedhi ka watudore kuom teko mar Roho Maler. Nyasaye dwa nokonyi, Nyasaye dwa nogwedhi, itimie gimoro e tich Nyasaye madhi nyime sani ni. Are you part of us? Nyasaye mondo ogwedhi. 0720 40 39 13. Wanuoni gi dholuo. Nono, abiriyo, ariyo, nono. Ang'wen, nono. Adek, ochiko. Achiel, adek. Nyasaye ma ono mondo ogwedhi ka waromo e teko mar Roho Maler e nying Yesu Kristo ja Nazareth.